dwaro ni latu go duto te mondo owinjre. Omiyo chiemo tedo kata ng'amo tedo tudri kod tich ka juma e chiemo bija ilieta tich adek sari okinyi Manera TV. Nyakwara mogi negin ji mahongo gine lach kane so oganda neko itgi bende kane gikale tine dong matho kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go koto to jibiro tek Luero sort out this speech. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade gini mosekalo ne gin jok ma ideo sigande gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar gi kata mana anyuola gi mondo wami gintiere to kod Yuriko Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen otieno kik bai Nyakwara mogi One siasa je mamula puro kan otere kan shopping en kama omiyo paro kachel kod nonro ma intiere godo wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te to waloko chike ngatoba ombija ndingo panga jo kach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa wadere kelo tich adek ka tich adek sadek otieno Manera Mogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ikora Mogi kamana nyako mketera Mogi TV ka une wang sai chendo mar duol makidieny mar ariyo osebedo kwa ngiso gima dhi mbele ka unu korwada gombaka gi Honorable Eddie Okech men wendo wa Modhial Senator ma Migori mokwongero kamana message gi Mheshimiwa Eddie Okech kama ka uno uguri rwako nyako gudu Trevor pinyo gi kumo neo the parliament gukinyi mana ora mo una tie gi committee maenda county ne governor Makiambu committee marwa dhie nula tine jo mondo wangi Kiambu maber to wadhi gi migepe mag ng'iyo pesa maber makana mana governor marwa ma Migori waseluonge committee no endo mondo obi oduok penje wacho omenda. Koro kana wantiere meeting no endo to wapoka yowere mane ng'anyo kawuono odonje parliament. Koro pogi apoya. Kaka ne gioro wankeche National Assembly wa kasto one kaka jo Senate ne pro mago ko jo ma boluka vuon ne kono chonya ni mbinu miwuok go konya ka ni riugi ko konya ka yora ko kaka motin loko la kigingi kuna kigingi ya
mondo mi wuotho bed mayot. To nikech gima timore kawuono en rowere matindo onyiso ni gin e weg piny. Nikech ing'eni od bura mane gibire no endo en od neno ma japiny. Parliament duong' ne kata mana State House. Nikech en od no endo moting'o representative of the people. To en jogo kuma jopiny ooro. Kanyo ma gibede, kanyo ma gigoye mbaka, kanyo ma giwacho gipore wach mar piny ma giwuoye. Koro ne ber mondo mi ariwra kodgi. Kaso bang' mano awuog town mondo abi e station nikech niluonga e station kawuono. To kapok wago kata mbaka, an gi weche ariyo moda wacho. Mokwongo adago ne rowere ma pacho kaendi puoch kod pak nikech ginyiso ni gin e weg piny. Chuny ji omoko malech kendo ji nie piny mar nengo matek. Ok giwuoyo e finance bill kende. Omiyo rowere manogo eko ginyiso teko mar piny, teko mar japiny. Ma miluongo ni piny owacho kendo pach kich mantiere ni sirikal. En japiny maneno timore kama ya chande. Omiyo en puoch gi pach maduong', puoch gi pak maduong' ne rowere go eko manowuok kawuono Nairobi. Kendo achaka neno ka Nyanza bende mane jipani maandamano ok bibede nikech Raila ne onge. Kata wan wajumbe ne wawacho ni ok wabidhi e ng'anyo mondo mi rowere otim girgi kigen. Amor gi rowere ahinya ma Migori County. Kendo amor gi rowere ne wawacho ni gima ne gitimo is very ka jotelo donje to ni jotelo go eke matiyo gi nyithindo marach kata matiyo gi rowere mag pacho ka marach. Ko nyiso chia ahinya. To mar ariyo ma nyaka wachi timo kapok wago mbaka en ni chunya lit kabisa. Majira mopogore opogore to ni nyithindo kuma bende notiyo parliament gi okwach kich. Omiyo ginagone gi mos kabisa kendo agone jonyuolwa moyudo masira no. To mendi nyiso ni ka piny nyiso ni sirkal ose lose legitimacy japiny to bende mar doko ka gintiere ka ingeni serikali loso ingeni nikech sirikal masani ma nabiro kaendi Trevor kana higa mokalo ma ogo kodi mbaka no gik ma president osekawo bunge oseyo ofuko to bunge no endo ma protect japiny which dwone nyalo winji kopo ni sirikal mamalo nigi niano endo mag keto ngima japiny obed matek. To bunge no ende ma Ruto okawo moso ofuko. To ok jo bunge te, nitie bunge matino jopiny matero kabisa kaka bunge mag ago puoch gi bunge ne jo bunge mano tamre kamene to gitim bili bili endi kaka to nitie bunge ma oseng'iew to nitie bunge go eko ma sirikal mamalo okoso ofuko. Ka bunge onge to ngik ma piny chom nikech sirikal mamalo miluongo ni president gi jogene mag ministers te gin jomo yier gi jopiny. Gin japiny momiyo president teko to mi president teko ni koso mi teko to iyiero cabinet mari. Kaso wan kaka wajumbe jopiny moro wakacha ndi mondo piny osetimodo bunge mobich. In fact hapa ngomba kaka Azimio wanga Azimio wangi chia yedieri ni kata kodok gi jopiny to gibo yiero wan kaka chung kodgi ka eber
to de wa resign wate wadog gi jopiny mondo mi bunge obed dissolved because ne gi breach bunge. The parliament of Kenya has been breached. Because when breached kamano endo onge parliament manyiso ni kono ngo beni president resign to dissolve parliament kaso jidoke yie jitenya ka yiero to kopo ni president onge gi chia mar luwo piny gi humility mar ng'eni iwuoyo kata okochiki kawanga kanjo piwa tich mondo piny gine boss de wadok to wanyisgi ni wan waweyo kombe gi kikuyieno doko e tich to doko e tich nikech une mundikowa wan ok wan dhano ka onge jopiny mundikowa. Notimore kamano endo to nyiso ni koro bunge ok nyal function nikech katiba wacho ni bunge nyaka bed gi majority gi minority. Masini ka kopo ni Azimio te wuok to koro nyiso ni onge kuma bunge nyalo bede. No banyiso ni koro president be ko nyalo bede nyaka resign mowe tije. Mbariyo ni international community. Korea na dier anano ka gimoro circulate ni ambassadors mag pinje opogore no oro barua kawuono magi kwedo gimoro timore kawuono kabisa. UN bende nanno kondiko barua moro poka confirm ke ne pudo moke bunge to kaka ne gindiko no endo international community ngoni kedo pressure nikech ma endi luongo ni vote of no confidence. Nikech kanye karo weregi kiose wuok no gi wuok matek kama endi kendo gido nyaka bunge magi tim giluongo ni breaching of parliament kamano. To nyiso ni kiny katorucha gibo the state house. Kagi the state house ng'eny gibro negi lakini ng'eny gibo donje state house. So you don't want a situation whereby a country chopo kuma chalo koda mano. Kech mano kuro gike state mar lawlessness magara mana kuro military nyalo kao piny makoro ema rule piny. Koro de beni president ngano mani gi humility kech kuma gike ni ndi Trevor kwa gik kaendi nikech mana rowerego ekoni ni are discontented. Kuma gike ni endi gike nikech president does not want to listen to the people of Kenya. President wa gi jog moluore gibedo joma arrogant kata gibajo piny nyiso gi ok giwinji to giwacho ni sani giseloko fundi meg chik mar omenda moko ntiere magigolo adier no winjo kata ka gigomba kaka wuone bunge mano boro madier koso pod okwede akoro okoromo nikech ingeni samo kal chike bunge Trevor nitie gimiluongo ni regulations en chike miloso gi bank oselos ka chik maduong' osekalo regulations go eko dhi duoko gi kande te kech kikalo kuku mar wach emibundo ni golo to vipengele mathindo mantie yeti weyo idhi nyo japiny. Tax mar Ruto ni indi nochakore 2021 king'iyo ok onego beni chulo osuru e gino endo mokonyi iwinjo maber gini endi nochakore gi sirikand ni endi chuno japiny mondo chul osuru e gino endo mokonyi iluongo ni welfare tax kata tax benefits ma ino konyigo ng'ato nyisi ni ya chul housing levy chul health care to pod in gi mortgage mari to be pod in gi insurance ma nyaka chul yore to odno pesa moro to odno kidhi dake jopiny noneno gino mong'ur moweyo to nogolo pesa fuko japiny kaso bire gi miluongo ni disposable income tiende ni ya en pesa no endo makisechulo gik moko ma sirkal dwa mondo ichul idong' gi mari moro makoro ikungogo mondo jogeni moko chiem to jogeni moko konyre mane pesa midong' jomoko luongo net income to net income be puro matin ke net income en pesa Mario Mondiko ma 2022 2023 koro kobire mano endo ochako golo pesa e fuko ma japiny kaso chako dhi gima pok ne ng'ato mulo e piny moro amora ok nyamulo gino endo iluongo ni assets. Trevor ing'iewo wuoche ni michulo tax ko miluongo ni VAT to sirkal nyisi ni ya wuoche no kirwake pile pile nyaka chul. Ing'iewo kom e odi sirkal nyisi ni kom no mondo ibede nyaka chul. Ing'iewo mtoka ing'iewo apiko sirkal nyisi ni nyaka chul gigo eko. Nitiere bath finance bill nendo moponde gimiluongo ni magilose land bill makoro ida mondo ichul pesa e wach mar puothe ma ungo ijalo makoro kodesha lo ok nya tax assets mag japiny. Mano nyiso ni ya ki ng'amo somo weche mag osuru gi ibodo ni koro manyiso ni 2025 2026
Ruto dhi biro gimiluongo ni poll tax. In English we call it poll tax. Poll tax en gima chulo mondo ibed citizen, ibed japiny. Kendo ne odhi biro gi gimoro niya, ka in gi ID nyaka koro ichul every month mondo renew ID mari. Ka in gi birth certificate nyaka koro ichul mondo ibed gi certificate every month, nyaka ichul retainance fee mar birth certificate no endo. Kaso ka in gi kata mana passport, driving license nyaka ichul every month. Gini dhi bedo problem. Manyiso ni 2026-2027 odhi biro gima dho ngere luongo ni ed tax. Gigiro ni mondo idhi som mondo ing'e tiende kaka dictators mosebedo mang'eny timo gik machalo kara maendi. Ed tax en tax kata osuru midhi chulo mondo igo ombulu. Ni ka ok itimo gik mananyisi e poll tax chande te, koro ok inyal go ombulu nikech ok ichulo ed tax. To magi eki ma gimiluongo ni Gen Z ni oseneno, kendo ing'e ni maandamano ni endi millennials kata mana joma dongo pok odonje. De odonje do bedo masira. Joma dongo pok odonje gini. Mine mag Gen Z gi pok odonje, owete mag Gen Z gi pok odonje, wuone mag Gen Z gi pok odonje. To gimiyo nyithindgi support mondo odhi ang'o e maandamano. Kane ng'iyo maandamano mane gitimo kande, honestly ne en peaceful. Nikech king'iyo Nairobi, gima nokelo koko kuma nochak kethe gik moko Nairobi e bunge kanyo endo en kuma ne polisi ochako tilo risasi. Tino ka nyithindo nowuok pogore magi chopo e CBD mok giketho gimoro. Manyiso ni ne gin gi ng'anyo endo mar muolo kata peaceful protest. To ka ogik ma koro wuone gi odonje, jotelo kaka wan koro wadonje, onge kuma president dhi soyo wiye. Manyiso ni en ng'ama ose lose gimiluongo ni legitimacy, onego bed ni koro wuok o resign nohero pinye. Kata bunge manyien gine bosses na kwamon. Weche matuch sani en ni jatend piny Kenya koro wacho ni obro chiwo twak makende saa 3 e gima ngiso sani mane wach mochopo irwa sani endi ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni obro chiwo twak makende saa 3 mondo okwang'e no wach ang'o to ng'e ni wach mar ng'anyo ni ang'o monego be no wacho nikech odhi wuoyo gi piny. Onego be no wacho ni jopiny ose lose confidence ire or resign. Nikech onge gima ne chuno president mondo mi ori gini endi e duond jopiny. Trevor ne nitie ndalo mane wan gi gimiluongo ni bill mane obiro marach kinde moro mane Jubilee nitie telo, mane idwa med fuel koa e 16% oduog oa 8% odhi 16%. Kane winjo ka duond jopiny nowacho ni ok gidwar gino, jopiny mondiki kaka jono gidwar gino endo, bills temange parliament ok gina matter of life and death. Ok nyiso ni kok ikale kawuono piny dhi rumo. Onego bed ni kok ikalo bill ma finance nendo kawuono to I fall back to the previous finance bill. To nikech koro oseketo jopiny ma koro wach mar bill endi gik ma koro ok en bill ni kende. Rowere man neno wuok oko kacha mang'eny ka. Trevor awuok e family mwan go wetewa gi nyithindwa. Awuok Migori kata ma kijana mane kotiel risasi Migori mane otel risasi chande. En kijana mang'eyo ma king'iyo family margi nitiere owetewa moko manotimo penj 1998 pok ondiki Trevor. Nitiere owetewa moko mochako timo penj 2000s pok ondiki. Tinno ka ogik kuma koro sirikal kawo ji ndika e liete nikech ing'e sirikal. Sirikal ni endi okia ne nyithindo go eko ma koro tieko skul no Gen Z ng'eny gi ko tieko skul. Gen Z gi nyithindo man jogi 18 kadhi malo ka. Ng'eny gi osetieko high school moko osetieko kama KSL ka endi gimanyo tije. To ne gidak e Kenya maka gimanyo tich to chuo nyaka ing'e mana Edio Kech moro kata ing'e ng'ama kama Edio Besa moro we kia joma nie sirikal ko nyaka ing'e mana ng'ato endo mantie sirikal nie kindiki kata ionge certificate. Jogo eko nigi chuny matek kendo nyithindo eko ni matek kabisa. Koro gik mang'eny osepile gini. Time mar wuoyo osekalo ne president nikech koweyo ma jogo eko donje parliament. Manyi rowere gi donje parliament mo breach parliament kaka otimore cha. He has lose confidence. Onge legitimacy. Kane ng'ama ohero pinye, adier ni Ruto nohero pinye, ka ok en wach mar ego gi power ema ohero, to en no resign. Ponono nowacho ni chik mar omenda mar higa mar 2024 ni koro dhi matek omiyo ok adhi kete koka. Osea e bunge obiro ira kata ok adhi kete koka. Koro ber koso ok gichope wang'e e gima okelo lweny to en luongo ni dho ngere luongo ni trigger. Achiel kuom gigo kuma kana wuoyo gi Gen Z sama rwakora kama ndi kura
kod gi mbaka to iko ana achiel kuom gima wango e gimo gik ni nyaka nyicha Ruto donje telo onge gima gineno ka pesa ma gigolo mag osuru dhiye nitie gino ni arrogance, wastage and bragging and pride. Tenia jogo mantie sirikal niendo ne gi wach. Jogo mantie sirikal nyiso gi ni gin gi pesa mang'eny moingo gi. Yido ka ng'ama ng'ato nie sirikal otimo osuru nyoro to en kiny en arambe ma pile pile mogolo 20 million. To msache ok chop kata 1 million. Kendo kosegolo 1 million to ng'iedo nu. Ina gima wango nyithindo gi. Igolo 20 million e arambe mondo ing'iew go jo kanisa mo matin ka jomoko ma kamaendi. Sama igolo 20 million no endo kijana mobiro e arambe no endo mondo mine kama jatende nitie. Kijana no endo no otieko school onge internship. Osetemo go amal Trevor and gi kaya oni simba ka. Idhi neno over 1000 messages mag ojende ma Migori. To moko bi kata mawuok Siaya mong'eya kata mawuok Homabay kata mawuok Kisumu kata nyithindo mantie Nairobi kanya kama mantie Mombasa. Ndiko na messages ni edia wakalo maber kendo wakalo penj maber taonge tich. Ase graduate college aonge tich. Moko nitie kata mana fair magi wuogo magi dwaro certificate maggi gi onge go. Tintie gi mujombe mar sirikal madagolo 20 million e arambe. To kubiro kanyo endo to sawo tuyo mar siling 1500. Wuoche roko mar siling milion 1. Suto roko mar milion 200. Magi gik matimore Kenya ka. Emeno ka koro yudhe gi eki koro igi chopo kuma wang ni koro the nation must talk to itself against this bravado, against this arrogance, against gigo eko ma president does not want to listen to the people and the people around him. Bodonje arrogance okech gin gikaw pesa ma gikaw ma japiny no endo gisoyo fuko gitingo japiny. Tiene ji chulo tax kata ni chulo tax to kine kuma tax do endo dhiye. Osuru kine kuma dhiye. Kama koro chopeni un kaka josiasa mag Azimio udhi donje ng'anyo mar nyithindo gi kusuda weya odhi kako dhino. Namba 1 wa support ng'anyo no endo to gimo mi kara no kwa dhi kod gi street nikech ibo chak wach ni nyithindo go eko kara ni koro ni opposition ema tiyo kod mi amor gi baba Raila Amolo Odinga Colin no se golo statement ma yiego kabisa ni gini was not a matter of life and death ni nyala lose to koro gi ka point of no return. Amor gi leaders mago mano dhi parliament timo tije gi mondo giwejo ko tiyo ka no go jogi kimbaga kaka no dhi ng'anyo ma marwa mar Azimio no nyiso gini piny dhi marach ng'ani onge legitimacy ochumi dhi malo cost of living dhi marach to nok gidwa winjo koro wawe nyithindo gi wan wa support gi kendo wabo miyo gi support kaka dwarore kendo ko bi yie ni police tielo nyithindo risasi ineno to dhigi wan gimanya ko nyisi sani endi kendo nyisi gi dongere Trevor ni the country is at stake and so many things are at stake in the country that you cannot be a fence sitter. Okinya buko ni ibedo diere ka ni in onge kuma ichungi. One was support Gen Zs. Emomiyo no wanyiso no official mar party mar ODM. ODM na chiel kuom riwruok mar Azimio. Ne wandiko ne wajumbe wate namba 1 ni onge ng'ama dhi kumora oko chieng' migombo gibiro. Namba 2 ni ng'ato kata ma ndiko amendment e wach ma finance bill ni endi okodo winjo. We refuse it in totality. We reject it. Nango nikech wachungi Gen Z nikech ngima dhano osemedo bedo matek to osuru misolo Kenya ka endi te. Trevor onge gima konyo. Ka nyichi ng'iyo finance bill makro dhi ka endi ni endi ncha wuogi Nyanza kan ti dala go jenda kan cha dhi liel. Inyiso wasani endi ni tie conference mabiro Nyanza. Geo investment conference. To investment conference to pinje moko matin ka president wuoke gi kuma vice president wuoke to conference mag gi time cabinet. Conference mag gi bede cabinet gi koni pesa mowuok matin ni endi ma endi wa mi jowa gi ko timo biashara mag gi lakini motimo buru matin endi makama conference must now work conference must now work in National Assembly. The conference must happen with the people.
Darano mana wil baro poko dhi. Odi keto kuno. Kata masinga chiel onge budget pesa ni endi. Owuok kamone nyaka sibuoche madhi nyaka gogo. Onge budget miwacho ni endi. Samo gwe ndara tire owuok dala ma gege madhi nyaka gwedhi. Mano suna ndara no gige jo te miwacho gigi eki onge budget. Gige jo mane supporters miyo te onge budget. To kunde ko kama diga nyithindwa mondo konyre. Manyiso ni ya wach my finance bill kata kokoro we. To gik kuma koro Gen Zs gi eki koro dhi waro piny nikech ok en wach no kende. Keto chime MSS bedo matek, the school osebedo matek ne nyithindo, capitation mar school fee. Kani nyaparo kano uru wuok mondo mi nyathi madhi school dala day school. Ne sani ni chulo nyaka 22,000 gi Uhuru Kenyatta. Sani endi Ruto golo gigo eko mogik makoro nyathi madhi school imiyo 16,000. Keche gingyo capitation sani wangi about 4 million nyithindo madhi school to mi capitation about 65 billion. Kipoge en 16 billion. Ema nyithindo yudo. Manyiso ni 16,000 ema nyithindo yudo. Manyiso ni ya mondo mi janyuol masani into nyathinde school nyaka dhi mo manre kamoro despite the fact ni pore ngusu mang'eny ma nyako medi nyaka dhi kamoro kendo bochako omany pesa moro 6,000 mondo nyathino dhi e day school. Wadak e piny man. To seche go eko king'iyo wajumbe mag mantie sirikal milion 5 milion 6 Rambi kia dhi kanye en ketho State House kende ane finance and budget Trevor. State House a finance bill ni endi State House omi 352 billion. Billion miadek gi prabich gare. To sini kendo mag kor gwenge. Mathagore kor gwenge gi jomo mayoro ne pesa to mi 400 billion. Ere kanya mi State House achiel 352 billion to kor gwenge tidwaro miyo kor gwenge 47 tidwaro miyo ida miyo mana siling billion 400. En gima jo pinyar concerned. To no Gen Zs bino Gen Zs gi. Rawere gi eki amor kod kabisa nikech gisomo. Kendo ging'eyo gisomo gigi an kod gi online sechete. Gisomo gigi kendo gi understand. Yo ken ginyo dhi ng'anyo gi dhi ng'anyo uyai. Kata ka nego kwan mag jomo no dhi ng'anyo sani. Ne ginitire counties 36 mano ng'anyo nyaka Kericho. Kuma majority leader mar Senate miluongo ni Arun Cheruiyot wuoke. Ne ging'anyo magi wang'o gik moko ma mora mawacho malungo nying rais. County 36 kuom counties 47. Mano is no vote of confidence. Kani in ng'ama machua ma understand pinye. Ti resign. Koki resign. Rawere gi dhi dok e street kendo. Gibodo nje State House. To bo gik kuma koro military okawo piny ema koro riembo. To koro joma ohinyore sani gi udhi konyo gi nang'o? Nikech koro neno waneno ka nitie joma ose go gi bunde. Pesa si ohinyo jo nego jomoko poko kwan gi malong'o poko ng'e. Udhi konyo gi nang'o gin? Wan kaka Azimio ang'eyo kata mana wadhi ng'anyo mano kalo cha. Ne nitiere were kata sana adhi goyo simu Migori mona kanya konyo kijana mohinyore no endo. Nitiere joma mang'eny mano negi ng'anyo mokwongo chande. Wasolo kaka wajumbe. Pesa mwango matin wasolo. To wadano kaka wanya solo negi mondo wakonygi mondo maro hospital and ntie como life konyo mane oyere ande wakonyo gi through therapy mane ber nyakoni konyo maduong' nyalo tindo they have shown courage, they have shown that they are the honor of the nation. Konyo maduong' nyalo miyogi en ni nyaka koro waonge gi lwedo nyaka koro wajoin gi street kech koro sani koro ok oneg ng'ato ni enja constituency mari kaka Mbungi. Iwinja Trevor? Ng'amo nege street e nyathini. Mana nyaki ng'e ok onya nego nyithindewa. Trevor ok onya gi kuma koro sirikal miyiero nego nyithindi. Supermarket gi loot kendo gi ketho kendo gi dhi magi wang' kuno endo. Maandamano mane nitie Nyeri ne duong' ne kauno wapani Kisumu oywagoro. Kata ma Migori kumae amor kod gini gitimo tek lakini giyogore maandamano manyiso ni ya gini indio oken gi jokanyana to boken gi Azimio en gima tribeless which is more dangerous because
Ruto dhi wuoyo gina inde go eko onge leader margi gini mano jende piny osebedo gi matek ngima piny osebedo matek to gigi ne wakwero Ruto chakre 2022 ne wakwere ni wach madhi IMF ni bank ni dwa dhi loans mang'eny mondo iket jopiny gi wach mag taxes mang'eny gi eki werigo ng'ad tax kuom japiny allow for businesses to develop in this country to employ people. Sirikal cannot koro sa wana weche matuch kodi ka ni senator ni ne mag kaluwore kod ng'anyo mano timore mano koro Kenya Defence Forces military wuok nikech CS Edan Duale wacho ni ma Indian state of emergency gen kare kosoyo aparoni okonego be kara ni Duale gine ema declare state of emergency onego be ni KDF chaka kaka piny ni endi kuom president because the president has failed. The civil leadership has failed in this country. President Marwa or fail. For you to allow ni igo Mario Keti kunya wuogi jo piny giro were machuny gi omoko mondo mi iwuo kod kaka wuongi kaka wadgi maduong kaka ng'ama gi yiero mondo iwuo kodgi kapok ogik kuma koro gidhi e bunge magiketh bunge ifail. Mano dong koro chalo kaka loko loch miluongo gi dongere luongo ni coup. Mano nyiso ni you are taking control because civilian government has failed. It happens everywhere. Ka civilian government of fail mako kechkuro ritongi ang'o miloso sirikal iloso ni kechik mokade namba 1 orit ngima japiny jopiny otho ka ji odhi e bunge ma japiny mantie ma japiny othoe iwacho nang'o. Namba 2 orit mwandu japiny otamo sirikal ni. Namba 3 ober ngima japiny no bero ngima no makoro sirikal ni ofeli mugi. So what do you do? Koro sirikal makoro wuon Joan or give up on these people. To mano ngisa nang'o ni koro chopo sang'a KDF to koro okwero la gito ka ji wuok to gibro hinyo ji. Mano nyiso ni sirikal ochung komane koro giwacho ni koro gidhi hinyo jogi koso ng'anyo ni ema koro ok dhi bedo chopo. Ruto oseamua koro KDF osewuok to mano koro kang. Ruto oseamua no odhi hinyo jogi. Tembe nyisi ni sani koro ogikuma koro an kane en dwarona de wabunge te odok gi jopiny mondo mi jopiny omigi mandate manyien. To mano also comes with the requirement ni nyaka koro president be nyaka dogi jopiny ka benja chir kan gi tiania ni pod ma ngiri ngotingo jopiny dagi onge kaka ibogo ji million prabich gi wiye mana Kenya kind igolo KDF iwinja. The best thing to do as a president is to resign because you cannot run this country. That's where we have reached. To ma koro kang machielo koro un kaka jo Azimio ng'eni magi weche matuch mana sani chung maru en kaka ng'in kaka Edi mokwongo nikech ng'eni pok ma wach mowuok sani ni koro KDF wuok jatend piny Kenya bende wuoyo kodwa saa 3 pod ji pok ong'eyo ng'ama matimore ne en kar dhoga mana wacho niya dhigi kuma army kata armed forces dhi kawo piny iwinjo ne en kar dhoga en mani koro president tiyo gi rieko matin mondo mi otim ang'o ogol KDF kuom jopiny. KDF nyalo wuok to en pod ok odhi resign kaka wacho. Mano koro problem. Mano koro problem nikech kama notimore to jopiny pod dhi ng'anyo. Tingeni KDF bende gimbe gi understand. In fact onge joma rational as the Kenya Armed Forces. Onge joma rational kaka gen. Iwinjo. Koro state of emergency ma president waketo go ni endo ok en mar protect jopiny. Kech ok ineno sani gima sirikal timo no endo. Gino dhi bedo gi impact e ohala. Mese chakre kiny ohala ok bedo nomo koro kidhi kawo taxes kuom ng'ata ng'ata gope mancho kawo mang'eny ma giwuotho go mang'eny gi eki dhi medore dhi malo winjo Trevor gini ok ina about ng'anyo ina about the impact of your decisions as a iwinjo protect but ni kida protect wach mang'anyo kende ni declare state of emergency we will near affect the entire economy. Kisani dhi nyisi ni Trevor kaka gisapaga ariyo dhiambo to koro kitimo ng'owa ok inyal wuok kae ni kumora mo ni biashara olor odhi rosu ka mora ngo the country kana mochlo KDF
Okay. Eventually gima dhi timore anyalo predict TV ka. Eventually gima dhi timore ni KDF no endo ko gima koro msajo ginya yudo. Makoro gimbo ginya survive. Gidhi thulo president e power. Gidhi thule. Okay. Sano nyalo ni mane nigi maber nikech koro en selfish, ong'iyo ni ere kaka ko protect ende en owuon. Lakini ko kuma koro KDF cannot raise their money and be able to raise salaries. Nikech gimbe gin dhano, ok gin kidi. KDF nigi nyathi ma Gen Z no madwaro dhi ginene, madwaro dhi school. KDF nitie nyathi madwaro chiemo. KDF nigi nyathi madwaro yakura konanga. Ko gik ni koro ginyalo suru ma gimbe chulogi. Gidhi thule oko. Tang'eyo ni Baba Raila Amolo Odinga kaachiel gi jo Azimio bogolo statement kiny kaluwore gi wach ni okada poro dhoggi, lakini ang'eyo ni wadhi golo statement kiny kaka Azimio. To kata kamano wago puoch gi pak ne nyithindo mowuok oko wuono motegno to moloyo ago mos ne familias goeko ma joge gionyore e ng'anyo ni endi kaachiel koda jogo eko ma onindo. Wan kodu kanyakla wabochung' kodu kendo wan pod wan jotendu ma umiyo teko, ok wan ruodhiu, wan misumbni. Wemino kawacho ni eber kada kwadok manyo mandate manyien kuom jopiny. Oyeru manyien. Erokamano ahinya mheshimiwa. Mano e Honorable Eddie Oketch, en senator ma Migori, komiwa mbaka gi mosebedo katimore kawuono. Gik moko ariyo timore seche mane wago mbaka sani ni achiel, jatend piny Kenya William Ruto biro go twak gi jopiny saa 3 e wang'e chapo. Wang'e gimodhi wacho wabiro kelonu achiel kachiel. Mar ariyo, jatend duol mochung' ne jolweny men Aidan Duale ni koro gigolo jolweny ma gin jo KDF ema koro kel mondo mi oti gi obila ma kawaida e wach mar ng'anyo ni. Pod wabiro neno ni mano nyiso nang'o, nikech koro onego beni iwacho ni od bura ema golo ga jolweny oko, to mana seche ma lweny nitiere gi pinje moko ma oko kata mana iye kata jo od bura wang'e ni sani onge, lakini waseng'eyo ni gimong'eyo ni jatend jolweny men Aidan Duale to koni jolweny wegi koro KDF koro wuok, koro gibiro bet kodwa kanyo, wabiro ng'ino ni oge timo nang'o. Di wacho ni onge teko no kaka jitede dhi mbele ka endi. Wanere kendo saa 3 mondo onye ni weche mosebedo katimore. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka. Chenro mar duol rumo gi kanyo, nyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Jonyakach Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere saa 3.